ondamo ndalario bang' jo Kenya nego ombulu 2022. Wadhi anir chief officer. Gimomiyo adhi ir chief officer ni mondo nikech en gilonye weche mag governance kachiel kod administration mowacho ni en apisa mochung' ne weche mag telo e gwenge mag Siaya. To ma bende onyalo ng'iyo godo counties mamoko bende. Onyalo nyisowa ni to pek mage mosebedo ne counties nyaka ne yiero timre nikech kata mana jotelo mantiere counties ok mana Siaya kende Walter. Inyalo nyisowa kata mana counties mamoko bende nikech samoro timo rombe to winjo ywak ma samoro governors bedo godo e kinde ma gin e rombe magi. Ang'o pek mage ma samoro counties osewacho ni mae gima mosemonowa go ndamo. To samoro yot mage ma gin bende gisewacho ni ka to koro wasebedo kwa yude yot mondo wang'e ni to gik mosetimore e chigni higni 2 dweche 24 nyaka ne oganda jo Kenya wuog e debe. Yot mage, pek mage e weche mag tayo counties mathurka. Erokamano Bati, kapok adhi penjo go gik no, dahera chiwe donda matin e wach mar education model mar fund ma owadwa wacho kanyono. Anapani gima kelo shida kata challenge maduong' momiyo implementation bedo matek en ni sirkal thothne osebedo katimo policy interventions moko ma ok nigi public participation moromo. Iyudo ni the sector mabedo affected ok bed involved sama policy no bedo design. Kata mana wach mar somo ma wacho ma affect nyithi university kendo en gima omako comrades mang'eny. En policy new model mar funding okele but ok notim adequate public participation. Core implementation mare bedo challenge kendo ji mang'eny yudo pek. To mano bende waseneno ka apply sectors mopogore opogore. Noneno ka government obiro gi wach mar transiting from NHIF to SHIF in terms of health policy. Ma waneno ka quote obiro ma onalify mano. Kendo wachak waneno ka national government obiro gi intervention mar housing levy, protests obetie, and even the courts nullified. So hapana achiel kuom challenges maduong' mosebedo en lack of adequate public participation. Kuom lokruok mag chike kata paro ma sirkal bedogo manyalo support intervention kuom opogore opogore kuom higni 2 mosekalo. Kwang'iyo yot kata pek mosebedo kod county, achiel kuom obvious challenges en wach mar timely release mar gimiluongo ni exchequer. Pesa mawuok e national government kabiro e counties osebedo kabiro kidam ok obi e yo moro ma counties nyalo plan go maber. Obiro samoro molewo, to samo biro molewo no lokruok betie. Samoro jotich mar county chulo molewo, samoro project mag development monego bedie, completion time budho kabisa. Koro jopiny samoro ok ne ber mar projects go, to gin gik ma chamo pesa. Achiel kuom issues manyocha our young people Gen Z odine street en wach mar gimiluongo ni accountability mar resources. Resources bende itiyogo kaka onego winjre. To samoro ka projects olewo ahinya, accountability mar utilization of resources of projects bedo matin. Kendo ng'ikruok moro mantie en wach mar unemployment. Mana kaka colleague na wacho kanyo, youth unemployment is still, sani it's about 40%, more than 40% mag vijana ma Kenya onge tich kendo onge kuma gidhiye. Sama gionge tich no, en pressure kuom county, en pressure kuom national government, en pressure kuom entire establishment mar governance. So counties wa osebedo gi shida in terms of ng'iyo ni opportunities adi mantie. To sama counties temo kata employ no, nitie gimiluongo bende ni wage bill and balance, nitie threshold. Chik dwaro ni kik bed ni wage bill mar county government okadho 35%, ata malo 35. To kaluwore gi pressure mantie, jogwa duto mo graduate, jogwa duto mo tiegruok, gi expect ni mondo giyud tich kendo giyud thuolo mar tiyo e system go mag county. So pressure mar the youth unemployment en gima chando counties mang'eny. Ka inyalo yudo ni one of the first things mane this current administration otimo ni jok mane puonje ECD yo mar contract to permanent and pensionable. Mondo bende gin lwasi maber, ginyalo yudo cover, ginyalo plan, ginyalo yudo kata mana pension bende at the end of their term. Mondo bende services makoro gi offer ne nyithindo ma gipuonje ECD obed is better. Again, in the health sector, Governor Masiana no kondiko over 160 health workers immediately manodonjo. One, as a source of creating employment for Jowago, but also filling the gaps mag service delivery in terms of capacity. To gimaduong' maseneno batiko bete sana sana county worker en ni ntie visible infrastructural projects. Samitimo project madongo gi kuondego ntiere opportunities mag ndiko ji. So there is job creation, but at the same time, gin project mabende konyo facilitate production kendo facilitate jopiny mondo bende nyalo move from one place to another.
An gima pani county, the country, sani nyalo timo, and we are happy changes manyocho bechegi. Kaponi our national government can deliberately support devolution and deepen devolution, because devolution Jopiny, it is easy to access MCS offices, access county government offices, mondo engagement will be mayot. So in terms of availing resources in time, in terms of increasing what comes down, mondo many projects in time, and they are done for the benefit of the Kenya. Erokamana nya Walter. Injo gima Walter